Ramogi TV ka wadhiane mbele gi weche moko manyien ni riwruok mar jochiw thieth e pinje Afrika ma Ugwe koro dwaro mondo piny owacho mar pinjego oket ikruok makare kedo kod tuoche kaka coronavirus kod Ebola ma pod okwako thoth pinjego. Ne gilose boma ma Nairobi kendo Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E kinde ma piny libamba ma Uganda pod kedo kod midhusi mar Ebola, Migawo mar thieth e piny Kenya bende osebedo ka golo lipot mayango ni midhusi mar coronavirus osebedo ka medore e pacho kae kuom thuolo mar jumbe 2 mokalo. Ma omiyo koro riwruok mar jochiw thieth e pinje mag Afrika ma Ugwe koro dhiro piny owacho mag pinjego mondo oket okenge manyien mabiro konyo e reso ngima oganda. Covid-19 pandemic, Ebola, and the extreme impact of climate change, poor funding of the public healthcare services have exposed the need of all the governments to invest deeply in the healthcare services. We have discovered that if East African countries can maintain the measures we had during the COVID-19 and even improve on them, we shall reduce on these epidemics. Etwa kod jofwambo bende ne gikwayo bado kumba mar thieth NHIF mondo keta yanga ne jopiny kony magibiro yudo bang' ka osemedo omenda ma winjo gi chul dwe ka dwe. NHIF plans to increase the premiums that are being contributed by workers, healthcare workers, and all the public to 1.7% and to a bigger figure also. It is quite important that the coverage to which they're going, the cover they're going to give the Kenyans, the cover they're going to give to the healthcare workers, the cover they're going to give to everybody must come out. It is not important to just increase premiums without clearly outlining what benefits the workers, what benefits the citizens are going to get from the NHIF. Moko kuom gik magikoni rocho chenro mag thieth ahinya to e pacho ka en bedo ni sirkal ok dwar timo twako jochiw thieth e wi osara maggi. We have seen over the years in Kenya where the doctors union had the CBA that the government has not implemented. The same is happening in Uganda, the same is happening in Burundi, the same is happening in all these countries. Recently we had a strike for pilots from KQ, where there is a collective bargaining agreement that has been signed. The employer has renegated on this collective bargaining agreement and has not implemented it. When workers evoked Section 41 of the Constitution of Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV.